No kanyo mano Edwin Okoth. Edwin Okoth kane wachako mana chenro kiny makawuono en singo mane chiwo ne oganda ni yore makamagi dhi bironwa e yo moro makare. Koro sani wature kod Edwin Okoth achiel kachiel kowuok kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya ochiew nade? Otieno manyoro ne dhi nade? Ka inyalo ketonwa mana e ler ni be jo Siaya ne onindo kama intiere kanyo weche chalo nade ka gikore ne yiero? Erokamano ahinya Cleophas, kaunti ma Siaya ochiew maber, jodak ma osewuok oko kar rombgi kendo gisego lai mar boyo boyo ka girito mondo gichak nyumo ombulu ma idhi chak bang' dakika chiegni 40 mabiro. Omiyo gotieno ji ne ok onindo ahinya kaka nwawinjo, dhano ne goyo firimbi kendo dhano ne temo rito mondo kik ng'ato nindi, kik ombulu moro amora dong'. Mana kaka inyalo neno, ji osepangore ka kata kapo ni saa mar yawo ayanga kwama igoye ombulu pok oyaw, to kata kamano ineno ka ji moko osebet kata piny, moko osechung' ka girito mondo gichak goyo ombulu. Kama wantiere ni wan Siaya Town, ma en achiel kuom kuonde go ombulu 1,036 mantiere kaunti ma Siaya, kendo en kuonde ma igeno ni jogo ombulu ma kwan gi romo 533,595 diwuok oko odiochieng' ma kawuono mondo giyier jotendgi. Jolar kombe ng'eny, gin ji 4 malaro kombe mag gavana, ji 6 malaro kombe mag senator, ji 7 malaro kombe mag kar od bura mag joma mine kata women rep. Koro magi kaka Siaya ochiew, dhano wuok oko kar rombgi kendo giwacho ni wang' ni onge nindo, onge ringo, onge ombulu manindo kaka ne wanindo ka en mana go firimbi, en mana chiewo oganda mondo ji owuok ogo ombulu. Dhano oikore giting'o opandegi kendo giling' mos, gin gibet mos ka girito mana mondo giwinje ni to kawuono wadhi chal nade. Anyalo wuoyo gachiel kata ariyo moko kuomgi mondo ging'isi ni to gichiew nade koso gin gi chendo mane. Anyalo machako gi nyingi, ing'isa ni iluongi ni ng'ato, ineno ka iikori machalo nade, chenro chalo nade ka? Iluonga ni Francis Oloo, mong'ere kaka Nyakwar Mugenda. Kawuono aonge nindo nikech raoriyo guodwa Raila Amolo Odinga. Achopo kendo go saa 8:30 modiero duoro. To aneno ka jokanyanam bende mor kendo gandu biro ka rombgi. Wakwayo jogo mawinjo Ramogi TV i piny luo duto ni giwuok ka rombgi mondo watheg wuod Nyalego gi gini. Erokamano. Erokamano ahinya. Mani winjo kaka jadak moro wacho ni en obiro kanyo saa 8 otieno. Ok ang'e ni jomoko to nomondo machalo nade, ji orwako gik mag geng'o koyo, dhano noikore maromo nade. Jaduong' inyalo mana ng'isa ni iluongi ni ng'ato, iikore, ineno ka yiero iikore go machalo. Iluonga ni Frederick Odhiambo Odepo. Aneno ka piny ber kabisa. Koro wasewuok waduto te kaka jo Siaya, kendo wadwano ombulu wago maber kabisa. Ka ni chopo sadi? Ka chopo saa 10 wang'e. Saa 10 wang'e pudani laini. Erokamano ahinya. Mano ng'ama nochopo ka saa 10. Ok en mana jodongo kata gi joma yowere kende. Joma mine bende nitiere e laika kendo aneno ka giikore malich. Aneno ka moko rwakore maber ka ging'e ni koyo ni nyaka gigorego mondo kik bed ni koyo nyalo chamogi. Inyalo mana ng'isa ni nyingi ng'ato ka ineno ka ikruok chalo nade koso odiochieng' ma kawuono in gi geno machalo nade ka koro wadhi chako goyo ombulu? Adhi malo. Iluonga ni Pamela Tieno Ndigo. Wawuok waduto te mondo mi wagon Raila Amolo Odinga kura, mondo ka Nyasaye oyie to Nyasaye mang'wonno mondo wang'ni okonywa e wach mwasechandego higni mang'eny ni. Mokwongo walamo Nyasaye ma nyalo kelo kwe be piny Kenya mondo okonywa sama wantie sama wantiere e election ni mondo gik moko dhinwa maber. Erokamano ni Nyasaye mabiro rito piny Kenya. In gi ote mane ne jomoko ma pod wacho ni kamoro gininde matin ang' gibi sa godhiambo? Awacho ni ji manindo mondo wuog oko mondo wago kura, mondo wayier jok ma wadwani mondo wayier mondo obede e telo maber ma chuny wadwaro e Kenya ka. Gichung' malo giduto te giwuogi. Erokamano ahinya. Cleophas, mana kaka iwinjo kaka jodak ka wacho ni mae ma ombulu ma gin go gi geno mogik. Gisebet ka gigoye higni mang'eny mosekalo. Chakre Kenya yu demokrasia ma koro yiero mar 7. To jo Siaya wacho ni mae ma gin go gi geno ma gineno ka gichopo machiegni mogik. Omiyo giwuok kar rombgi mondo gitim ma onego bed ni omigi ratiro gi pend chike ma Kenya
mondo gilut ombulu odiochieng' ma kawuono. Wan kae nyaka ang' lande, nyaka ang' wach ni duoko chalo nade, wan kodi nyakwara mogi chakre gokinyi sani nyaka ang' watieki. Wan e county, wan e constituencies 6, wan Alego Usonga ka, wan Rarieda, wan Bondo, wan Ugunja, wan Ugenya, wan kuonde duto e county ma Siaya. Erokamano ahinya Cleophas, mana ka in gi penjo moro taduogo kodi kono. Erokamano ahinya, mano Edwin Okoth kantiere county ma Siaya, kendo penjo mathoth wabiro mana iri bang'e. To sani nyakwara moge Jwang', mano Edwin Okoth kantiere county ma Siaya. Ineno bathe kanyo nitiere Millicent Adhiambo. Piny ka wan